Machiegni kendo nyakorom ga jwang'ero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi miweche manyien ka koro to ang'yo mago motenre kod ngima dhano. Atamala par mar mine mane kind higni 15 nyaka 44 tuo mar Rariu chando. Rariu ma otegno kinde mathoth kelo koda ka midhiero ne mine kendo tamo gi bedo gi nyalo mar nyuol. Jafwambo marwa marenga wechego mag ngima Judith Omondi nitiere kod report mar kaka Rariu motegno chalo kaka igole oko mar miyo ka mine ma osekale midhiero gi bende timo nendgi. Ma tipo mar lakteche ma oluoro mama achiel kuom mine ma ochope osiptal ma Third Park mar timo bero kendo golo oko Rariu ma osebedo ka chando gi kuom kinde buora. Tuo mar Rariu itudo kod tuo ma dho ngere dendo ni endometriosis. Kare ma tuo mane? Ochakre ka nyako tin keko chako dhi e dwe. Kinde mang'eny ok ong'e kata nang'o machande, to wang'eyo gima timre e gweng' kata e utewa ni ka nyako iye ram ahinya tinyise ni jok moko bende igi ramoga ka gidhi e dwe, to mano bodok chien kinyuol. To yudo ka nitie jok ma yudo rem mang'eny ahinya ma onge ka gikony, ok ginyal kata dhi skul. Picha ma inyiso maloka en gino ma itimo kod laktar ei mama ma onindo ni. Musumeno ma ok duong' to dhoge bith kendo kegore ywayo ring'o. En ring'o ma oriwo e nyim ofuko nyathi kendo kinde mathoth muono joma mine nyuol ka mine moko to chuo wito ngimagi nikech tuoche mamoko ma okel kod Rariu ma otegno. Koro equipment go mag laparoscopy go iluongo ni 3D laparoscopy miyo tuo ni ng'ato nyalo neno mayot molok ka gineno. En kaka kineno movie mar 3D e kaka operation bendi neno. Koro ineno ka ifwenyo gik moko mayot molok kaka nende difwenyo ka nende ing'iyo gi equipment moko mopogore. E kuonde nindo mag jotuo waromo gi Judi Muruki, nyako ma osebedo kod midhiero mar rem kod chandruok e kinde ma okalo e ria mage. Wuoth mar Judi ok osebedo mayot ahinya to kane pod osomo. Kinde mathoth ni kwane kaka japuonjre ma ok ohero somo kendo manyo mana kinde mar nindo. I've had a problem with my period since I started them in high school. Nilikuwa wale watu wa kulala kwa nurse like 3 days missing classes. Now it's in my head being told kila mtu ana suffer the same. I'm not special, so I just suck it up and go back to class. But kuvumilia tu ile pain. So the first, actually all the doctors that I went to wanasema tu take painkillers, you'll be okay. Take painkillers, you'll be okay. E korido machielo, nyadendi ma hike ni e diere, ler kendo somo, mak mana ni e chunye ma hiye, kuyo kod piwang'o pong'o. Ma bende nyadendi ma kuom yeng'o ariyo ma osetimne, ne wito dag tong' mage ariyo mag nyodo, en ne ofwenyo ka Rariu mare osedongo, kendo kata bed ni odhi e yeng'o bang' higni ariyo ka higni ariyo, teko mar nyodo ne otiek duto kendo dong' mana gi temo yore manyasani eka oyud nyathi mamare. Nimefanya 2 surgeries for it. Na bado because by the time nilikuwa nakuwa diagnosed ilikuwa late, yeah? In 2017, that's just a few years. Ilikuwa late na hiyo time walikuwa wanazieka in different like levels. So yangu ilikuwa ni stage 4 by the time nilikuwa diagnosed. Ile time nilikuwa diagnosed the first time wali have kutoa one of my fallopian tubes, and then by the time nilikuwa nafanya the second time they still had, it was so badly messed up, lazima ingetolewa. So kupata kukua to get pregnant like the natural normal way that is expected haiwezekani. You have to think about other options kama IVF. Atamala par mar mine manie kind higni 15 nyaka 44 tuo mar Rariu chando. Kare nang'o makelo tuo mar Rariu? Mama kama ting'o nyathi, lining mam umo ieno iluongo ni endometrium. Koro lining no kobet kamoro kowuok kama onego bedie ei uterus kanyo obet kama chielo to okelo rem ma iluongo ni endometriosis no. Koro gibet gi rem ahinya kinde mag dwe, jok moko nigi remo mang'eny, jok moko kawo ndalo mang'eny kinde gi mag dwe. Kopogore gi ofuko nyathi, ofuko tong' nyodo kod alwora maggi
Tuoni bende itudo kod landruok e fuoni mamoko mag del, kama oting'o dag lach, dhod nyodo, nyambich, thir kata rectum, ich kachiel gi duong' mamiyo. Ranyisi mag tuo mag rariw oriwo ich kach e kinde kod bang' ria, ich kach e kinde ma ng'ama miyo ni kod tekre mag gamo remo, rem e kinde timo hera, rem e kinde lach, rem e tielo kod onding', rem e kor kod gok e kinde ria, rem kiyweyo, winjo ng'ok, ria mathoth kachiel kod koso teko mag nyodo. Ranyisi gi kata kamano dok piny e kinde ma mama ochopo e higa ma ok okalie ria kata menopause. Nyako Ramogi Ajuang kae kama ngima mar ng'ama miyo ma osebedo kod rariw motegno chakore kendo mak mana ni nengo ok nyal bedo mayot ne ji te. Jokanyo mag thieth koro kwayo piny owacho mondo bed kod chenro mabiro siro mine man kod tuo mar rariw e yudo thieth mapiyo. Judith Omundi, Ramogi TV, Nairobi.